Gi mamoko. Aparo ni Solomon mano e wach maduong' ma kata kwa wacho awacha mano kende to watieko. E seche ma wantiere ni, janyuol ka janyuol nyaka yud kaka obedo osiep nyathine. Obedo osiep. Ing'e ni osiepni en ng'ama ugogo mbaka. Osiepni en ng'ama ulosogo sherehe donge? Osiepni en ng'ama unyalo romogo mubedi muchiem kata mumadh chai. Osiepni en ng'ama nyalo miyi pache to bende onyalo penji penjo. To osiepni bende ng'ama nyalo koni ni aa kae titimo ang'o idhiye marach. Omiyo e rito nyithindo masani odwaro ng'ama ni machiegni kod nyithindo. Mar ariyo, nyithindo wang'o i ji mabor sani. Wang'o i ji mabor kendo inyalo yudo ka ich wang', nyathi miyi ich wang' seche ka sa, sa ka sa. To sama iwuoyo kode kod ich wang' no, to inyalo po kigolo ne weche, inyalo po kiwacho weche moko ma ok odhi kare. Kata miwachne ni wiyi duong' ka wi jodalau. Inyalo yudo kiwacho ne wach moro, achandra malit to ok une. To owuoro awuora no, okay, ka koro ichandri malit to ok wane to wan moro nopenjo min gi to kara donge aneno ga ka ji komo nyuol kata jomoko bende ok nyuol. Koro in kane inyuol to niparo koso nok ipar? Mama no both, both athwaya ne orumo. To mano e adieri makende. Bende waseneno nyithindo ma osiki wachonegi wach mani kata dina iko gini tabedo kama. Ma wapo ka nyathi odhi bomadho sum nikech odwa konyi. Ichandri koro odwa ni mondo okonyi mondo ia e chandruok. Ka en e chandruok. E ka an eminena ka ting'. Nikech nyithindo gi pachgi ok par gik matut ma wawacho negigo. Koro nyaka iwuo kode e yo moro ong'eyo ni adwa ni mondo akonyi an kae mondo amiyi ngima moro ma opogore kata kod mara kata amiyi ngima ma nyasani. Koro adwa ni mondo ikonya mondo wakonyre. Mar adek, nyithindo masani kata obed nyathi machon cha donge kata wan ninuonwa ga wach. Kendo ninuoni to ing'e ni wan ninuonwa wach nikech ichwadi ka mama dhi kendo ka ang' oduogo. Idwa ipadi ni koro awe mach ka ang' uywe makuchoro. To nyathi masani bende iparone. Tiparone king'eyo ni onego iparne. Ok kiwachone ni kik achak awachi. Okay.